thuolono mondo ng'ato oriwre gi ng'ata ng'ata modwa riwrego e yorno mar gero komno mar bura, duond bura moro amora ma gidwaro. Sifuna en achiel kuom jo Kenya ma e thuolo mar higni 8 kata higni 9 mokadho noyiero mondo bed achiel gi ODM kaka party. ODM nyaka wang'e historia mar ODM. Bedo Sifuna mondo mine yiere ODM Secretary General ne en gima ne decision manobedo made gi ng'at achiel mane iluongo ni Raila Amolo Odinga. And onge chieng' moro amora ma jo ODM osebedo mogo ne Sifuna kura kaka Secretary General mar ODM, whether at the neck level or at the village level. And gima jowa osebedo ka penjo en ni Sifuna ni en to ere kaka nobedo ka. Anyang' Nyong'o se explain several times kaka nodhi omanyo Sifuna ka ne en jandiko e gazet motere ne Raila baso kono Raila ni wuoyi ni nyalo to kendo Anyang' Nyong'o nochako confirm ni immediately mobedo Secretary General to nowe ndiko. Or in fact value manoduogo medo en koro mana go koko. Sifuna noduogo obedo mana motegno bang' ka ne waseketo campaign. Sharon, an nitie sama nachung' Secretary General mar ODM. Ka ne waseketo campaign before BBI. Ma jakom noluongo wa mokonowa e Capitol Hill kachacha ni please stop uru campaign nikech wan gi BBI ok wanyadhi e yiero mar party ka wan divided. Mane momiyo kata an ne ok adhi abedo Secretary General ma ODM, but jo party ne dhi gona kura sechego. But adwa koni ni wasebedo gi Secretary Generals mang'eny. Anyang' Nyong'o wuotho Secretary General, Babu Namwambo bedo Secretary General. Nitie sama kata Agnes Zanio act mathin kaka Secretary General. But the thing en niya, position ma Secretary General has been a position ma en preserve for persons mar capable manya wuoyo motego e lo chama. But yena abinie gimoro achiel ma oganda wanyaka understand about wach Sifuna. An kik buogwa. 1994 ka Jaramogi Oginga Odinga tho, Raila Odinga ne nie Ford Kenya. But intention mar jowa miwacho ni the western people, gi believe ni gi Raila en margi because gi believe ni Raila en jakorgi. And nineno kata kaka gi yuago Raila traditionally, gi believe ni gige Raila go should be mekegi. And one of them en chama mora mora ma Joko Odinga loso. Jaramogi kana loso Ford Kenya, konindo tineno ka Wamalwa kijana, although ne nitie issues moko mane kelo Wamalwa kijana on board, mano exempt Raila. But Raila no fight for the Luo community. Mano wadong as a people. Mano end up ni wadhi wa form our own NDP. Maendi emane dwa timore at this stage. Masama ne jakomo nindo. Tineno ka Sifuna wuok to vocal nikeche no feel no nyalo bedo gi mandate kendo kata mar decide ng'ama bedo party leader. And gimomedo chwanyo gi ahinya en ni Oburu Odinga no dhi okaw ket party leader mar ODM. Negi believe ni gini should be girgi wan winjo be ni wagero negi kwasegero negi to wagero gigo. Kwasegero gigo to wawenegi. Because Sifuna mana kaka jaduong' Odoyo video wacho. Sifuna was a mere lawyer moro ma was just writing on the gazette. Now can somebody so serious because he has never been elected anyway. Nodhi temo chung nyaka Kandui turgi moyombe. So ODM made him Sifuna who he is, especially sama ne wasechung kode motegno mane wadwa yombe ema jakom kono kono ni ochungi yiero, but you must now step up bang kanyo after BBI ka Sifuna bedo motegno vocal mineno Sifuna ni. So I'm saying ni Sifuna onge gi right moro minyawacho ni en gi mandate of the people of ODM. I am in fact Golo Sifuna was long overdue. How do I conclude that point ka wacho ne jowani? Sifuna okosebedo ka wacho gik makata jakom ne dwaro. Emomiyo jakom no uma kiko ngondo were. No wacho ni awe Sifuna bowuo. But jakom nyalo support ye public kan. Jakom no sewere gi Sifuna choon. And Sifuna no seng'eyo ni jakom no sewere kode. An adwa kone jo ODM gi jo dala ni maendi en kama koro ywe yot. Nitiere okinyal bede yot ka ti ifuongo iketho yamo ka andidwa ni mondo isik kipaki ka. Sifuna ne ketho yambo ODM owewa kako ganda nikech gik sama koro ng'ati kwane dhodgi kate to dhi kwane kucho. After all okoriemb jo abandu o kata nyako muketi ni nyarabandu. So it means ni pod wa maintain the national image of the party nikech waketo the current lady to be the Secretary General. Kik ng'ato par. And mogi adwa konia nitie in law gimwacho ni conduct mari is enough to indicate ni in kun mane. Then nitie gimitimo expressly. Sifuna ne nigi chance mar lando expressly no we ODM.
kata chance mar nyiso gi timne noweyo ODM. No chus yo mar nyiso gi timne noweyo ODM ma ok olando. Koro ODM bende nokoni kidwa wuok to dhoot icho